rango kendo loko tanga ka onyiso kanyo ni lek mare koro ntiere madwaro bedo jakom maduol mar riwruok mar African Union Commission ka bende yango ni paro nene mano mopedhi kod kweth masire ne lemono. Wachma bende ne oloso banka ne otene kod mane jatend Nigeria Olusegun Obasanjo pod wantiere gi thuolo mar paro mopogore opogore yalo miyo pachi ewi wach machal kamano. Kotenore gi mano en ni kaluwore gi lendo mar Raila ni koro ikore ne lemo mar bedo jakom duol matayo chenro mag riwruok pinje Afrika AU, jopiny bende ok odong' chien ka koro gigolo pachgi ewi okang'no. Ano nyuola yudo ka joluo pako Raila, koro ok anya pingo Raila. Decision moro amora mo make an aluwa. Gima baba wacho en right kata en wrong en right. An kenda mor kaka jaduong' okawo step no nikech siasa osegoyo chak onyuola yudo ka Raila go siasa. To osebedo e opposition chakre nyuolna nyaka sani. Kwere ga be osebedo ka luwe, wuona oluwe, an kuma Raila luwe maluwo. Pingo Raila. Ka winjo wach ma koro baba chako loko tanga. Kuma yamo koro ringe ni obwogo jo Kenya miwuoro. Koro gai moro manyo dongo manyo obwogo nwa ng'ani korka tax kola kila kitu nyaka nyo ng'ani odogi. Sani koka Kenya koro dong kich maya kamil, kich maril. Nikech ogai moro chako lotanga koro riembo yie kochiko piny moro mane yun koro chako dhi bedo general kon. To koro apenji jaduong' baba. Lisasi manyo ikoni dongo mutegna achiel ni, manyo powerful. Lisasi ni imiye ng'a? Kaber mar baba jo Afrika boneno ni mondo dhi okony pinje mag Afrika bende. An agonye as a friend, agonye kaka ng'ama wasewuotho go ndalo mang'eny, kendo agonye kaka ng'ama wan go ndalo duto. Ang'eyo ni ok onyal weyo jo Kenya no wegi aweya kamano, and he will always be available for consultation, for advice. Baba budhe makiki budha ahinya kapok iduogo. Iparowa tiduogo timiyo advice ka jo ke mondo nutiyo matek an ng'amo ndatamra agonyo baba mondo dhi oti oko to moloyo maduong' kik ng'ato par ni koro koonge ka to ng'ato biro tiyo wa marach kata ng'ato biro wuomo marach kata koro giwacho ni osedhi ni papo dong' nono yoro onge kama yoro baba ni machiegni ka chiegni onge kuma samoro ofisi biro bedo mana Kenya ka to tiyo kama chielo kata ofisi bedo mana piny mane kata South Africa pod biro duogo baba pod wadwari kendo pod waheri. Wach mar Raila nowuok nodhi oko no ok wayiego kata mathin nikech wuod Sigoi medo gik moko pile ka pile to Raila Odinga magonwa koko ema miyo gigi dok piny. Koro wadagi Raila obed Kenya ka, Raila pod wadwa ni mondo obed Kenya ka mondo med konyo raia. Seche moko bonya bedo gi kuyo matin nikech ka Raila nie Kenya ka be owinjo maber matin to dhine malo no bebe nikech oseyudre ni kenjwa ka corruption ng'eny. Raila en ng'ama gige noriere tir kandawa to gik botemo gik moko mondo bed makare to jogo ok dwa miye nafas mar lidwa Kenya ka. Waseneno importance mag Raila kuom ndalo ne mosebede ngimane duto. Omiyo ka dipo ni AU ne onodo miye leadership mamalo, warwako gi rwak mamalo. To gima dago makwayo nyanya mapenjo ni ponono kata kobedo malo kuno. Nikech wadani Raila obed the 6. Bobro dwaro presidency 2027.